Ngima podi oridore. To nitie kaka gi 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 gine gidino loopholes ma pesa nyalo inyalo mibadhi nyalo bedo manitie kaeto pesa lal. Yore go bro ma yawo yo ma pesa iyudo go. Kendo nawinjo ka spokesperson mar police machon ma en Owino owacho olero maler ni kombe mag CAS go oketgi samoro adek kata ariyo e ministry nikech ministry onywandi. Sani inyalo yudo ka ministry achiel nigi planning, nigi trade, nigi kamano. Koro each ministry nigi CA, each department nigi CAS mare. Ok ni oketgi aketa ni en mana niya ni ji ok dwa winjo. Comrade gini kata inyisgi to gin gi stick ni gin gidwa telo ni gitelo ni ema gidwaro victory margi no magi. To kind Ruto gi Raila, penjo ma bende janeno marwa nopenjo mogik kanyo, kind Ruto gi Raila ng'a onego bed ni manyo wadgi ponono gibed piny, gibed e twak, kaluwore ni jo Kenya to adiera pek mar ngima to podi nitie. Ma ng'anyo ni ponono ok wang'eyo ni nyalo medo kata miyo jopiny moko nindo nono ka chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich kar mondo idhi e kari mar ohala tichomo kar ng'anyo nyalo miyo pek mar ngima podi bedo kata mang'eny ahinya. Kind Ruto gi Raila ng'ama ponono onego bed ni manyo wadgi? Asewacho maber niya ni ng'anyo ok emomiyo ker bro ng'eyo ni jopiny thagore. Ker ong'eyo. Ong'eyo already. En ker ong'eyo ni mago e tijene. En ker mondo okony jopiny. Omiyo gigo ok nyal timore to kia ni nyise. Ong'eyo ni nitie. To kendo ker osebedo kawacho niya en dhode ni nono. Ma kibiro ni dwa wacho wach makonyo jopiny to en dhode ni nono. Iyudo ka jo Azimio nogogo emiyudo ka ni ka ng'ato odhi oromo gi ker ni dwa wacho weche makonyo jopiny to ni en andhoga. Koro ikia ni tim nang'o nikech waneno ka sani ker oseyawo dhoot, open door policy. Kibiro tidwa ni mondo ukonyru mondo dongruok odhi mapiyo ne